Dhot mar oganda mar Abasheshe ma en achiel kuom dhoudi matindo e bwo dhot mar oganda jowanga modak e kuonde chung'on bura ma Mumias ma Ugwe, Mumias ma Imbo kod Matungu e kaunti ma Kakamega opwodho jatend migawo machon mar tuke Rashid Echesa kaka jaloso e loge. Maeri en tok misango manotim e bwo yien mani koda higa 100 moti e chuny alwora ma Lusumu e kar dak mar ruoth oganda Waluya ma Wanga ne nitiere gweng' ma Shikulu e ka chung'on bura ma Mumias West kotelnegi kod jaduong' mar gweng'no Joseph Ndombera kod Haron Opanda. Giwacho ni kaka joka ng'ato dongruok margi osedok piny ahinya e yor ochumi, siasa kaachiel kod koso bedo gi jotelo motegno manyalo chopo ywakgi e nyim telo maduong' ma pachoka. To pay pilgrimage after 1,000 years since Wanga settled here, and as the first step in restoring order in our community, we have today installed Mheshimiwa Rashid Echesa as our spokesperson. Na tunatambua kwamba Wanga Kingdom hii ndiyo chanzo chake. Yeyote ambaye amekanyaga hapa, umekanyaga mahali ambapo imemaliza miaka 1000 tangu Wanga akuwe hapa, na yeye ndiye mwanzilishi wa Kingdom ya Wanga. Kwa jina hilo moja ikawa kwamba yeyote atakayeishi katika hii area atakuwa anaitwa Muwanga. So Muwanga inaitwa kwa ajili ya ukumbusha wa Wanga. Na leo hii ningependa shughuli hii ama tamasha hii isichukuliwe kwamba ni ya kisiasa, hapana. Mimi nimekubali wito wenu na hiyo kazi yote mmenipatia kufanya, na nataka niwaambie hapa siku ya leo na Wakenya kwa ujumla, mimi nitahudumia jamii yangu ya